Ngajwanga chenro en ratil wadhi mbele gi miweche manyien. Ywaruok mag siasa medo mako mach kendo jotelo dondore kode kagi kacha kada doko ne jopiny to rito dongruok. Penjo maduong' en ni to ang'o momiyo siasa jimbore e kaunti ma Migori. Jafwambo Marwa Nyambaga ntiere kod matut e wi chal mar siasa e kaunti ma Migori. Adwa nyiso unono onge ng'ama ong'eyo Ochillo moloya. Ng'ano ng'ama rach ma napar kare nopando mana timbene. Matimo momiyo rach. Ng'ama ok otiyo dhi kanye kata gavana anaonge kodi gi wacha winjo ka jwa e chal mar siasa e kaunti ma Migori kendo jotelo kidienje mopogore pimore ratil kendo gisani to ratil mar siasa e kaunti ma Migori oleng'ore kendo wela to en ang'o ma ilaro awambe wadwaro gavana en adiera koso miriambo omiyo ng'ama temo tamo wae mano to in aduiwa ka ng'ato donje korka mach to in bende iluwe mana gi mach to kendo imoko mach maduong' moloyo ma odonjo gono emiromo go kode adieri kose ok adieri ka gikelo mach machalo mar otit timoko toch kamano kose ok kamano. Wach moro ma jok moko dwa keto ji gi fitina ni gidwa wuondo ji ni in kopenji gimoro ni tiwuondo ji ibwogo ji ni dwa oro kich wang' ni kich biro romo gi kich wadgi. Dibeni en siasa ma iu mosechakore kendo menyo mana komno mar gavana. Wach Migori taparo ni nitie tabu matin. Gime wacho ni nitie tabu matin. Wawuondre ni adhi agoko kelel. Ka agoko kelel, omono check ndeki office. Omono contractor mano mi tich mondo otie site ni. Omiyo aparo ni nitie ng'ama ne dwa kao keto luoro kuom ji mondo tim gik ma ene modwaro. To wan watamore mano. Nikech an kana wacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala bing'eni nok aluongo nying ng'ato to tok kasewacho ni ng'ama ok otiyo dhi dala to aneno mana ka gavana mar Ochillo Ayacko emomuoch kawacho ni jok moko siko mane jok moko ok otiyo to dhi dala ochech en owuon nikech an ok aluongo nyinge. Ing'e ni kok ing'iyo gi tich ka ok ing'iyo gi tich to koro keti ni nyaka iti ini biro nene ni en siasa. An awuon kaka gavana abede kom kendo ok ang'erni kendo asewacho kendo anuoye program ni telo mar jarateng' chutho jaluo en kit telo ariyo. Aneno ka thoth wajumbe ma wacho ni dwa bedo gavana weni mano e telo masani ma in gi mirima iwuoyo awuoya thole ohiu iwuoyo awuoya liel ka gima jok motho mane ng'at motho miywagono milemoneno en to ne okanyo in iwacho ma weche moko. Aneno ka mano dhi an mano telo makoni ok en masani. Jodbura Masuna West Peter Masara to kod nyawadgi Mauriri Mak Nyamita tudo gavana Ochillo Ayacko kod rem chopo kare singo mage kod agenda mag dongruok ne jopiny. Ataparo ni sani kore ki ibaro yen pok ochwakore kore kodhi chwakore mbele makuponi nitiere ng'ama osechako winjo liet to wuoge jikon. History mar governor, the truth jo Migori ong'eyo kan en ni gimoro mosetimo malich to onge and now we are confirming it. He has time ono nyise ni kok otiyo to the dala kata kaka jago kura an gi ratiro mar penjo ni to kucha mana ling'o cha be otiyo kalore gi gima nasingo ne ji. Ochillo nagalo ni ng'ama ber nikech omol kinene en ng'ama osomo en ng'ama osebedo minister mobedo senator kama chwanya kode moloyo te madwa na nyis jopiny ng'ama osebedo senator koyudo governor onego ti maber nikech ne nigi thuolo mar kosoa governor mane tiyo ma kuonde ma governor manowuok noneno to nowacho kaka ng'ama ne timo oversight. Koro onego bed ni en kodonjo office makosa ma ng'ama nowuok cha otimo ok onego tim. Ka ng'ato denyo to ng'ama odenyo no ok ilwerigo in imanyo ka nitie gimoro to uchamo kode. Mane tend ruoth mane kit telo makelo ma ka ng'ato kia to dhi omany jodongo moko puonje kata obira na nyalo puonje. An tinde an kijana jaduong' kendo an bende an jariek anyalo ng'ado ne rieko. Siasa mar ruoth bende wacho ni kelo liet ei Migori. Ng'ama oyier gi jopiny onego bed musumba jopiny ok ibed ruoth. Kwa ng'eyo historia ruodhi ne tiyo ji ok wadwaro ng'ama tiyowa wadwaro ng'ama tiyonwa. Wadwaro ni ombucha kik tiya ombucha otina. Migori ombucha wadwa tiyowa. jok ma ruodhi tinde giwuothe e kor piny gi kom igolo pick up
gi cheska maluwe to gimoting'e pickup en kom to gari moro luwo chien mondo kik kom gore piny. Gin ruodhi koso ok gin ruodhi? Seche moyieri mondo itele tich inyiso kit telo machielo miluongo ni ruoth. Ni ng'ama ne wadhi neno ofisano en ruotha. Shida mane waterone kata ne wabiro gi mirimo miyo waduoko maber, kata ne wabiro ka wachwanyore otimonwa maber, wadok nikech wadhi neno ruoth. Awinjo kama oko eigi kanyo trivialize ni kawacho ni an ruoth ni to gin kare gi yiera ruoth ni ruoth itiyo ne. Oyo, ruoth en kido. An e jatich tatiyo ka ruoth ma en japidi. Ka nyathi olosore to kichwade nyathi ka jamirima kaka neno moko chwado ji. In losruok no emigolo. Kit siasa ma kamano miyo jende rakore kendo dunyore e kinde romo mag liete to kata mag siasa gino manyiso kido marach. Liet go a part of siasa, my friend. Liet go are part of siasa. Yes. Ka boardroom meetings otamore kelo do ko jirome pa. Nikech gin japiny ok bing'eyo ni isewacho to tamruok tim. Kwa romo wajumbe wawegi to koko onge. Kwa romo gi MCS to koko onge. Governor kani kende function koko onge. To ko romo gi ng'ata ahinya jok mapenjo gik madwa tich kama mariwore gi tich to koko nyaka bedi. Jok ma oningo oyud ne vijende tich ok mi vijende tich. Gidwa ni mondo giket gi handout omigi mondo girakre. Aya, sani king'iyo gimomiyo be kelo rakruok en ni ei Migori particularly koro kawo josiasa okete nyamrerwa. Jogo onge tich machielo, gin tich monyisgi. Ka in jatelo adieri tinyalo pogo telo mar mirima gi telo mar ruoth. Omiyo an gima naneno kendo gima neno sani ni jatelo ing'iyo gi kite, jatelo ing'iyo gi timne, jatelo ing'iyo gi ng'wonone to gi luor moluoro kata heshima momiyo jogo magitiyogo kata moheo kata ma ok ohewe. Jatelo ok en ng'ama go agoge, ok en ng'ama wacho weche mag miriambo. Emomiyo mano nang'iyo kanyo taseyo. E kaunti ma Migori wachore ni MCS bende ong'anjo ne tije mag assembly no ma Migori kendo donjore siasa moiwo. En adieri nikech an owuon kaka MCA ma represent of Kadem asechung kendo nitiere report kata the answered report ibiro yudo ka se raise that issue more than 20 times nikech gima timore assembly mar Migori ka MCS obiro tiyudo ka samoro to kigi kanyo tiyudo ka onge business, kigi kanyo iyudo ka samoro gima ne idwa wacho ma japiny ori ni mondo wache ok mi thuolo mondo mi wache. Ok en adieri ni county assembly ok mi priority mar mag tije madwarore e budget ichako gi jo executive. Ka en wach barabara to jo department mar barabara emunjo bed ni prioritize ni wadwa ni olos yore makama. Koro kosekelnu assembly to wan watimre nade wakalo negi. Kaka MCAs mogone gi kura tijwa ne wasetieko kendo ne watieke chon. Wane county assembly manokwongo kalo budget. Waonge excuse mora mora. Though ni japiny to ng'eyo ni MCA monengo ti. But role wakacha en kalo budget then executive kotelne gi governor implement. Nyal kony wach ni nade. Chieng' ming'ado buchie debe in ng'ata chiel. Buru mana ng'ade kaluwore gi gimitimo. Ok ng'ami pako. Jopiny lemnwa uru mondo Nyasaye omiwa teko gi chir mar penjo mwapenjogi. Penjogi ema dhi konyo. Obedi mondo ng'i kaka county chal en manyocha jopiny ogone kura wan watie buoye. Wang'i kuma problem ntie mondo ji oti together. Koro kaka politicians gi jogo ma Nyasaye nomiyo opportunity ka wanyalo keto wiwa together mondo wayude yore moko mwanyalo create godo job opportunities ne yudhewa nyalo konyo. Koro samidwa manyo youth madhigo ni koko kata dhi timang'o onge nikech gidich gitimo tijegi. Akwayo waduto wa jo Migori County ma Nyasaye ogwedho gi koth maber gi lo maber gi piny maber. Akawe okuta ni moro matin ikome. Ibede gi giri moro matin ma in bende inyalo bedo gi mondo ni ibed jaduong', inyalo bedo gi dech ibed miyo. Nikech ng'ama nigi cham en ng'at ma miluma mang'eny kata dang'ni mang'eny kata wanya mang'eny ok nyal make. Walter Nyambaga, Ramogi TV.